Ago erokamano ni Nyasaye kendo kinyi machielo mar Jumapili mochako timo mondo achak ayudra e Lolwe TV ka kanenra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Ago erokamano ni Nyasaye moseriti to an bende orita kendo chako timo thuolo machielo mondo chak watudre kodi kuom wachne gokinyi ma kawuono. Mano emomiyo akwayo ni kama intie odi kanyo kaw thuolo moro matin ibed piny kuom thuolo matin ma Nyasaye oketago ka mondo wawinjre kodi wach madwaro mondo asome muma kawuono kendo mondo mi wapuonjre. Wach Nyasaye ma Nyasaye omiya gokinyi sani ang' wanasome ndiko kendo ang' wawinjre wach manie muma tang'ona lem dakika mogik. Mano emomiyo kata kapo ni in gi tich moro mitimo kata nitie dich moro momaki odi kanyo, ang'eyo ni en Jumapili koro idwaro mondo idhi e kanisa, kata kamano kaw thuolo ni matin ahinya kuom thuolo mabedo go e studio ka mondo wawinjre wach Nyasaye mokwongo, mondo Nyasaye ma oketo e studio ka ochop dwaro mare kuom wachne momiya kawuono kod okinyi. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mor malanga e piny Siaya County. Sani Nyasaye e piny Nairobi ka kendo Nyasaye omiya thuolo maber gokinyi ni kendo mondo achak anwang're e Lolwe TV ka. Kendo ago ni Nyasaye erokamano ahinya nikech Lolwe TV kendo walamo Nyasaye ni TV, walamo Nyasaye ni CEO mar Lolwe TV kuom thuolo maber magichiwonwa wan jotich Nyasaye kwa yalo wach Nyasaye TV ka. Momiyo ka in odi kanyo tiwinjo wach Nyasaye kokalo e TV ni. Nyasaye omedo ting'o TV mar Lolwe malo kendo gweth jatelo gi ji duto matiyo e TV ni. Kendo ng'wono Nyasaye mondo tijni malach nikech osegwedho piny kokalo kuom thuolo mochiwo ne jotich Nyasaye. Okinyi ni Nyasaye ochako miya wach moro matin ma nasome ndiko. Emomiyo in janeno adwa ni ikaw mumbi in be ikaw mumbi mondo wael kodi muma kamoro achiel mondo wasom kodi eka mondo wadhi mbele kod wach madwa napuonj. Koro ka in gi mumbi kanyo, kaw mumbi iel muma mar Jeremia. Wasome muma mar Jeremia 4:18. Kanyo ema nitie wach madwaro mondo miya puonj sani. Emomiyo el mumbi e muma mar Jeremia 4:18. Muma wacho kama: Yori gi timbeni emokeloni gigi, ma e kethoni. Adier mano lit nimar ochuoyo chunyi. Kama tin no ema somo madwa ni mondo awuoye kodi in janeno gokinyi ma kawuono. Kendo adwa ni chik iti maler kuom wach madwa nawuoye sani nikech ndiko wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kendo ndikin onge gima tek manyalo tamo Nyasaye. Mano emomiyo kichiko iti ka in kod winjo makare to wach mapuonjo sani biro gowo kodi nitie gima duong' ma Nyasaye otimo ma inibedie gi neno mitime. Muma masomo ndiki muma mar Jeremia 4:18 anoyo somo kendo. Muma wacho niya: Yori gi timbeni emokeloni gigi, ma e kethoni. Adier mano lit nimar ochuoyo chunyi. Jumapili mokalo nyocha nawuoyo kapuonjo kuom wach ma Paulo nowuoyo gi jo-Hibrania kowacho ni onge tony kwa jwang'o warruok. Mumano ne wacho nonego wachik to moloyo ni wach mwasewinjo mondo kik wabayo. Kech wach ma malaika nokelo negi teko to joketho gi joma notamre winjo wachno noyudo kum moromo kodgi. Kawuono asomo wach ma Jeremia wuoye ni yori kod timbeni emokeloni gigi. To Jeremia dhi mbele kawacho ni ma e kethoni nimar wachno lit kendo chuoyo chunyi. Okinyi ma kawuono walerie gik mokelo chandruok ne dhano mamiyo ji mang'eny onge ber to onge kwe. Kendo wawuoye gimokelo chandruok ni miere monyuolwae. Momiyo miere monyuolwae iyudo ka kuyo nitie moro onge ber onge. Wan kod miere moko manoluoyo mok Nyasaye dwar kendo negitimo timbe ma Nyasaye nodagi. Kendo sama negitimo gigo negichalo gik ma kagitimo to gineno ka gima en ber. Kata kamano yo mane giluwono okelo chandruok kendo okelo pek. Koro Jeremia wacho ni yori kod timbeni emokeloni gigi. Jaduong' gima koro omiyo dola ni kethore sani, momiyo nyithindi minyuolo onge miyudo midigen kuome kata achiel.
kata momiyo dalani gik matimore gin gik mamayi kwe. Seche moko kilumo to biro nitie yo moro maniluwo kata timbeni manitimo mokelo chandruok masani timoreni. Kech wan gi dala ma seche moko kidonjo tiyudo ka tho nego ji. Adiera dhano tho ma higa ka higa iko ng'ato kata higa iko kata ji ariyo kata ji adek. Kiluwo mos gimokelo tho, seche moko inyalo yudo ni yor dalani kod timbe jodalani emokelo tho maneko. Kech wan gi dala ma seche moko nidware mwandu gi tama mag piny gombo mag dhano. Ma ng'ato nodhi onyiewo majin mondo olosgo mwandu obed jamoko. Ma seche moko nonyiewo majin adier mochako obedo go mwandu ka majin kelo mwandu. To yo manoluwono okelo chandruok masani omako dalani. Miyudo ka nyithindi minyuolo masani chulo nengo grembgi ka majin koro dwaro chiemo. Momiyo miere mang'eny yudo ka ji tho marach. Moko tho ni ajali mag barabara. To kiluwo mos gimomiyo ajali timore ni ji e dalano, to seche moko nitie jochiende manopidh kanyo madwaro remo. Koro yori gi timni maniluwo emokelo tho manego ne nyithindo. Kendo yori gi timni maniluwo emokelo ura momako dalani. Kech wan gi dala miyudo ka ot nyaka iyude jandulme mapodho. Kiluwo tibo ni kwere machon nitie timbe mane gitimo mokelo kuong' masani omiyo nyithindo podho ndulme e dala. Kendo inyalo yudo ka nitie dala ma jachien mar kong'o makeji. Makati ng'ama osomo mariek to kong'o loyi kanyo kendo onge ng'ama ok madh. Inyalo donjo dala miyudo ka ji mer nyaka nyithindo matindo mer. En kong'o machalo ura, ok en kong'o ma ng'ato madho na raha. Kiluwo mos to biro nitie yo mano kong'o noluwo kadonjogo e dalano. Momiyo ji madho kong'o nyaka jomoko onego mer. Inyalo yudo ka ji mer makata obed ni chi wuoyi mokend to odonjo e dalano kokia gimoro mer. Lakini bang' muda moko iyudo kodonjo e kong'o. Kech mano gir remo mar dalano. Mowacho ni yori kod timbeni mokelo ni gigi te ni yo mane jodalani oluwo emokelo chandruok makoro umo dala gi tipo. To kawuono wawuok kodi nikech nitie yo machielo mabiro wuoyo niye. Yesu wacho e muma mar Johana Injili 14 ni an e adier kendo an e ngima. Tiende ni kata kapo ni ibaro miluwo yo marachno, to pod nitie yo machielo minyalo resi gokinyi ma kawuono. Wacho ni yori kod timbeni mokelo ni gigi. Wan gi dhako ma koro bet piny sani ode ka neno e TV ka, to dak mar ywak gi chandruok koonge kwe. Gimokelo ne ywak mokoro ywak sani en timone manotimo konyako. Kech wan gi mano odongo ka somo, to tim manotimo e kindene mag nyako ne richo. Moko notimo abortion mogolo iyegi ka giparo ni mane life. Sama notimo mano noparo noriek, kech noneno ni jonyuol ne kik ng'e ni ochodo kata nomako ich. Seche moko nopondo ni jogweng' mondo kik fweny. Kata kamano gima ne itimo koro luwi dak sani. Momiyo seche gidag tuo mar ich maremo, seche moko kata kimako ich to iye mawuok. Onge kwe minene dak mari. Gimokelo ni masira momiyo sani no chandruok e dak mari en yori kod timbeni maniluwo. Emokelo shidano. Kendo adier sani in gi lit ma seche moko chunyi gombo kata chamo somo mondo itho. Kech kata weche mokoro yanyigo kata lony magoyi e odi kamidakie en gima lit ahinya. Moseche moko iseblame Nyasaye ni Nyasaye ojwang'i. Kok ing'eyo ni yori kod timbeni mokelo ni chandruok ma in go. Kendo gik matimigo gin gik maluwo timbeni iwuon. Dichuo kata kibet piny gokinyi sani kinena. Nitie gik matimre ni ma in iwuon ema nikelo kuom timbeni. Kech wan gi chuo moko mane odonjo e timbe moko mok ni kare. Kendo e piny mwantie sani to chien ji gi kiwango ma iye ahinya. Kech inyalo yudo ka ng'ama dichuo ma pache ler moriek mosomo, jachien oketo timo tim ma kata le ok nyal timo. Kech wan gi jomoko ma jachien oketo gin shoga. Mano gima notimo. To yori maniluwo mar timo shogano emokelo ni chandruok masani wuotho kodi. Momiyo kata ionge kwe ngimani giminyalo timo akonyi onge. Kendo gino oketi adier ma kata kibet piny tiwinjo ka ionge geno. Timni mane timono ema nomiyo jochiende omaki, to be emomiyo gisandi. Kech wan gi dichuo ma kanindo kotero leko joma terre kode. Mano jachien machiene. Adier gino sande ma onge gi kwe. Seche moko gino oketi ni ikini leko jachien materre kodi, to ka in gi chiegi to in dhako. Mano gima timi. Gimokelo gino seche moko en timni in iwuon mane itimo. To kawuono Yesu wuod Nyasaye oketa ka mondo apar ni timni kod yo marach mane luwo momiyo Nyasaye osejwang'i. To kifwenyo tinyalo lokri mondo iyie kuom Yesu gokinyi ma kawuono. Yesu nyalo weni motimni hono molok ngimani. Ma ngimani bed ngima migeno. Jeremia wacho ni yori kod timbeni emokelo ni gigi. Mae kethoni. Adier mano lit ni mar ochuoyo chunyi.
Dongini no kalitni adier maseche moko kata kiketo chiemo mesa chiemo tami kuom gima timre ngimani lit. Kich en gima ji ong'eyo kendo nenre hadharani. Inyalo bedo kata nyar ng'ato ma jachia monego kend madak kaka chi ng'ato. To yore ni mane luwo kata yore ma jodaleu noluwo kata yo makweru noluwo nobiro chung' e mbele ni. Omiyo domne joma chako kodi maber tiyo kodi marach. Wan gi dhako ma kata okend to ok nodag higa 3 dichuo. Kich wan gi jachien manyalo keto nyar ng'ato moyudo ng'ama kende to gidago higa 1 to kosemiye ich oriembe. Message moko ayani gokinyi sani daki odi kendi mama in gi nyithindo 4 mamoro kamoro kod wuongi. Gimokelo gini kian en ang'o? Mago yore manolu chien mokelo kuong masano mako nyiri. Momiyo kata tedo tamore. Ukinyi wa yali Yesu jal man gi teko. Makiwinjo kuome tinyalo no timni in wuon gi yore ni misewuothe. Inyalo luwo mar jodala ugu mag kwereni. Iyudo adier ang'o matimre e nyuola ma ae. Kich wan gi dala ma kata yudo tich maber ma pesa duong' e iye. Adieri mako pesa maduong' kabisa kendo musachi lich kata kija biashara timo biashara makelo pesa. To maka pesa ni moko konyi. En pesa madonjo lwete kisran magi mora mora ma ditim kode onge. Wan gi ng'ato ma kata yudo mna milion 2 to biro rumo magi okonye go onge. En na gima koronyo to mayo donjo to mo donjo to dhi daka mono mburu mo wi ka koye machami. Gima timi no ok en gima rieko ni dugolie. Mano dwaro Yesu wuod Nyasaye ma yalo gokinyi sani. Ema nyalo goli gima timi no. Kech wan ng'ama odak e ngima mar gope to yuto mare to okonego bed ni gope make. Adier kong'igo kwano e gima nwang'o kata dwe achiel en pesa maber ahinya. Lakini okonyal yudo kwe gi pesa monwang'o. Gowi oluore konde te. Omiyo onge kwe seche moko pondo nyaka jomoko nikech en gowi. En gowi ma kata gimoko nego ng'ato hol tino ng'ato holo. Jachien gowi nyalo luwo dhako moro kata mana man gi chwore e ot. Miyudo ka in naga dhaki ot kata gope ma en goda bal. Gope ma inikia kaka chwore midak kode. To be gimotimo gik moholo go bende onge. Jachien okete keta holo pesa to gima pesa no konye go be onge. Kata ng'ama lich ma ji oluoro. Nyayudo ka gowi oluoro ne. Nikech mano gimo ane piny mano gir dala gi. Maseche moko dala kamo ae en dala ma ji te thoi kod gope. Kawuono wayali Yesu ja Nazareth manyalo goli jela mar gowi momaki momuyo wiyo kiti. Kendo jachien no keti ma kapok iyudo pesa tin gi plande mabeyo kabisa. Kata ka indichuo ting'e maber ni dhi yudo pesa ibet piny kata gi chiege mo plan budget mu plan gik modwaro timo. Adier mu los mu chan mu ket piny. To sama pesa donjo to pesa donjo kisran. Miyudo ka winjruok mani kindi gi chiegi koro onge. En lweny kod dhao seche mogino dhi madhako tingre maring ma a. Makisran no dhi kamano ka pesa oserumo kore ka kwe duogo. Seche moko be en jachien moketi maki plan gimower monego itim to sama pesa donjo lwete donjo kod tuo. Biyudo ka chiegi oninde osuptal idhi chulo bill mar osuptal go pesa monego itim go gima ni plan ne. Gino gwenyore kamano kanyo kalo kamano. Adier gino dhi kod higni makalo. Nenya yudo ng'ato ka en ng'ama duong' kabisa ma nyithinde bende dongo to kata ot mondo dagie dala onge go. Dak tinyalo dak maber town kama idakie. Kendo nyalo dak ot mar nengo kama lich ma ji oluoro. Kata kamano chien kama ae to kata kama diso ewi onge. Enje chien moketi osiepna makata nengo kod gari maduong'. To dala u kama ae onge ot. Kendo tami adier mibini ng'eno tami. Kinde mi plan to kisoran biro ni. Minyayudo kata kes moro maki miyudo ka koro ni koti yalo kes mikia kamo ae go pesa mone gidhi gedgo. Wach no miyo kata sama yale nitie mon moko magin dai motegno. Man gi nyithindo ma tiyo tije mabeyo monego gedni gi mondo gidagi udi mabeyo. Tiyudo kama mino daki ot machalo od chiko rawi dho nam. Odaki ot molengre madwa diye. Dhako monyuol ma nyithinde osomo nyithinde tiyo. Samu plan udhu gedni mamuto gimoro biro. Mano jachien madang munu dong kod kuong ma kuom janyuol. Ka chieng' moro thotho mar wich kuot kaseche moko ot modakie en ot mok chal kod dhako monyuol. Kawuono wanyisi nitie Nyasaye manyalo yawo yore mosigu noloro. Kata jochiendego notamore ni kata iti matek to konyi. Omiyo ji mang'eny kata oti maloso mwandu seche mo otiyo molos gike ma gike bedie to koseloso to jokuoge biro kwalo te. Wan ng'ato ma onge ot modakie mo amoko kwale yodno. Gimokelo gini nitie. En gimo pondo mino kenyal fwenyo. Nyasaye kende mong'eye. Makinyalo yawo chunyi mondo yie kuom Yesu Yesu be ruoth mar ngimani. To weche gi Yesu nyalo pudho gi oko. Mipoka gik mane ok nyalre koro nyalore.
Muma wacho ni Yori Kod Timbeni mokeloni gigi. Osiepna choti emokeloni chandruok makoro in go sani. Kech wan gi dichuo masano daka musomba ma onge dhako. To gima noriembo chiegi mane ber manoluori mane odago manitimo go maendeleo en choti. Wangi tek ije chode ma wange tek ma chodo makelo nyaka dhako ma malai ot kama chiege nitie. Kendo in seche ma in go pesa ofukoni ti checho magimo badhi onge. Wan gi dichuo modhil nikech en go pesa koro nyalo chayo kata chiege mokendo motimnu madharau mong'is weche te kech koro neno nodhi maber. Dhako ma koro ichayo ne ochako kuchandru kionge kata gimoro amora. Kendo kinde maka ni kende ne unindo kech seche moko nondoro ni katon. To novumilia kodi kuchandru sama koro Nyasaye nyoya oyo magwetho donjo kodi neno joma beyo mosomo ka in. Koro chiegi ni ichayo miloko ne ng'ei. Sami timo mano muma wacho ni timo nwedo gima kotimni dibed maberni. Kendo okobadhi nikech tinde pesa nitie. Iwinjo ka pesa opong'o ofuko. In gi mon moko muromo go kuonde motegno. Nitie hotels madongo morade. Chiegi neno ka wiye ng'ich ma en gima de wach kode onge. Wanyisi ni gimitimo no ber lakini yorno ema unu noluwo. To ne kama dala wuogi kie gi yo ma baba ni noluwo. Kech wan gi miere makiluwo baba ni monyuoli ne tiyo tich maber manonego wenu gik munyalo kwano. To jachien makoro maki maraha mar medo monni ema noketho dalau. Nemomiyo baba ni notho ka onge maber mowenu madokwan. Kech jachien nobaro kode makata ne ng'at ma nego mwandu go noke kamano. Kech tema kore donjeni. Tibende wachi ni umaki osiepna masami yudo pesa kara mondo itim maendeleo to maendeleo mari en mana mon michodo. Mane kama pacho gikie. Kawuono wanyisi niya. Nitie Yesu manyalo wari. Mondo oyaw pachi mondo ifweny gima ber monego itim. Yori Kod Timbeni biro kelo ni masira. Kata nyathim skul ma pod tin manyako. Sama jonyuol wuoyo kodi gitiyo matek gitonore mondo gichuni skul fees mondo isom. In ibaro ichomo timbeni. Ijaraha ma ji ong'ei gweng'. Kunde area midakie te ji ong'ei. Kare mondo ituliza pachi som mondo kinyi bed ng'ato ini kao raha iketo mbele. Kendo kiwuoyo kodi to wiyi ochung' mokidwar winjo wach. Wan gi nyithindo manyiri masando jonyuol, mi jonyuol gi wuotho go paro. Kich nyathi manyako baro ok dwar winjo wach. Ineno gimoro ka gimoro no kodi kindene. Sama kori wuoyo kodi mondo isom te tamri chieng' ni ywag skundeni. Kinde biro ma in ywag skul kaka nitugo kodi somo. Kech nitie jomo unge klas sani movumilia mutwe chunygi mondo som inti herora. Jok mineno movumilia mineno wigi ng'ichgo kiny rom go karimbo Mercedes Benz ka inti iluoko mna ji e kichiem kodiki med. Kech ni tugo go skul. Koro ne giwinj ni yo miluono joma nolwe nobaro te kendo kargi nokethore. To kinyi ma kawuono nitie Yesu Kristo manyalo wari kata nyathi matin. Kata nyathi manyako manie high school. Nitie Yesu manyalo wari mamiyi paro maler mondo isom kinyi bed ng'ato. Iwinjo onge ng'ama osechodo machodo kete moyudo go crown e piny ka. Onge minister mar chode e Kenya ka pok wawinjo. Chode buru mnago kodi ukimi, chode buru mnago kodi atho. Lakini somo miyo ji bedo jomigeno. Omiyo onegi winj wach mawuoyo go kinyi sani yo miluono en yo mochomo kodi bugo odhi lalo ngimani. To kapok ichopo kanyo lokri mondo ikaw Yesu go kinyi sani mondo ikaw warruok. Kitang'eni ko chakre kiny mande skul oyaw ji dok e skul. Moko dwa dok e skul komako ich, moko dwa dok e skul ka jonjaga, moko dok e skul ka jokuoge, kech nye gidonje e timbe moko nego gidonjie. Kata ibed nyathi ma kijana, tim yo miluono rach, lokri mondo iduog kuom Nyasaye. Momowacho ni Yori Kod Timbeni mokelo ni gigi. Ukinyi sani dichuo kata ke ywak ing'e gima ne timo mokelo ni chandruok. Wan gi jomoko ma kanindo gotindo gileko joma deyogi. Adire dey mogo koko mobwogre mateki ot kata en mana ng'ama lich kabisa. Jachien nyalo dey ma kata in minister. Miwinjo gotino ka minister go koke ode kamo ni bedroom. Ka jochiende deye. To gimokelo gino seche moko en timni. Kech jomoko nonego nyaka jomoko. Joma ni nego rembgi tinde law toki. Omiyo kiwuotho godiechieng' ndijoge ma ng'ato wuotho to godhiambo bende koyo chami. Ka in kendi kama ni tiwinjo ka koyo chami luoro maki. Wan ng'ata mok nyal ninde ot kende. Konindo kende to gik mabiro ni mabwoge matame nindo. Moluoro make kech chiene. Gimokelo gino en yo maniluwo. Kata kokini maniluwo yono to wonu kata kwaru. To ng'at manyalo kelo yo makare materi kuom Nyasaye en Yesu. Kiyie chunyi ma iye kawuono sama yalo ni japuonj biro timo ni ng'wono. Wan kod mon moko mane jo biashara.
Mane biasach gi dhi maber, ne ji paro ni kara gina ga hawi mar biashara, kata kamano ne ging'e siri mane gitiyogo e biasachego. Moko dodhi ka juoke ba juoke no migi yadho ohala. Kinde ma yadho ohala nomako ne pesa tie, tich ne tire. To ne ging'e wach moro, kata ka pesa ne nitie to pesa no ok konyi. Kech jachien ok nyal kelo gima gero ng'ato. Sani koro teko mar yath ma itiyogo rumo, chandruok oduogo. Omero gik yo mes te nyaka gik mane seloso kethore te. Mano gimo yori mane luwo keloni. Ma in mane sungre ni jika ni wuotho ni ja pesa, sani ni mikwecho. Yo mane luwo ne rach, ni luwo yo mok Nyasaye dwar. Nyasaye wuoyo kodi gokinyi sani, mondo ifweny kama ni barogo, mondo ichak iduog kuomi gokinyi ni. Onyalo kechi motimni maber. Kata mna chuo mang'eny tiyo kata gibed joma tijwa kali, moko tiyo mna gi yiend mag ajuoke. To mera kiduong'e ni gino ok nyalo konyi, pesa tiyudo ndi, to pesa no konyi gang'o? Ibiro ka na pesa mochomie raha kod chode. Mano gima tiji omiyi. En pesa ma onego miyi gerri omedo mna ketho odi. Nikech yo mane luwo kiyudo go pesa no ok en yo makare. Ni luwo yo marach. To Yesu dwari kawuono mondo timni ng'wono. Nitie Nyasaye minyalo yie kuome. Okinyi sama bet e studio kaka wuoyo kodi. Jaduong' kata dala ni ochomo bungu. Neno ka yawuoti oran, jomoko onego bed moran. Wan ot makedanya tido ka nyithindo somo te, to kaka gisomo te kaka giran te, gisombgi gote. Ma onge nyathi moro mineno ka pache ler madigeni kuome ot. Gimoketho od nitie. Seche moko ng'ato ema loko ni gima timo nyithindigo. To gima ineno ma oloko no, in ok inyal loye kok iyudo mna Yesu. To kawuono anyalo ni wach man gi teko, wach man gi loch. Kata dichuo jachien otami kend, ini nyiri mang'eny e piny onge moyie mondo dag kodi. Kata yud maber mochak go to weru marach. Wacho midong kendi hiki kalo, chomo higni 40 ionge dhako. Jodole ugo bura ka piny no dhiamba ang'o matek momiyo ino kinyal kendo. Wach no lit nich kidong kendi to iywak mapiong ichwer. Miseche moko iparo ni dwa mondo ideri nikech isetemo to tami. Kawuono anyalo Yesu molo gima timino. Ma kiyie kuome to nyalo mako teko mag jachien motami kend. Momiyo in kendo tamore, adiro dagi. Kawuono kod okinyi en ang'o matimore? Mineno masando gimani nikech nitie dakika mang' nolam kodi Nyasaye. Kata obedo mna kwe mar ot, wan ot ma kwe onge adier. Dhako daki en, dichuo daki en. Kendo yudo ka ng'ato ninde room mare. Jachien opogo dhako gi dichuo, dichuo ni e bedroom mare, dhako ni bedroom mare. Okinyi tindo ka giwuok e ot achiel, kata kamano gima timre odno gini ma ging'eyo. En ot ma onge wuoyo to onge mor, ng'ato tedo kien. Kani chuo chiemo e hotel, dhako no chiemo e hotel ji romi ot ka ng'ato chomo nindo kare. Mano od jo pesa, ma pesa nitie iye. Kara pesa be ok nyal kelo kwe. Pesa nyalo betie billions and billions to kwe onge. Dhano dak ka ninja se ot. To kawuono wanyal Yesu ruodh kwe, miluongo ruodh Salem. Yesu manyalo kelo kwe motamo pesa kelo. Yesu nyalo kelo kwe motamo rieko ni kelo. Kawuono kod okinyi, kata obed gimo moko midhiro tok dhi. Kata obed gimo moko miywayo tok timre. Yesu nyalo pudhe oko sani. Wan gi jomoko man gi tuoche moko ma koro keto gi sani chamo dendgi. To tuono en gima in iwuon ema ne imanyo eko yudi. Kendo tuono omlit ni chunyi kendo ineno kochomo kodi liel. Tiwinjo nitie Nyasaye manyalo tamo. Kata obed mana kansa ema omaki, to nyalo chomo Yesu jal man gi teko. Kech Yesu mawuoyo kuome ni e jalo manochiero Lazaro kosetop na lang'wen ka nie liel. Ka Yesu nyalo chiero Lazaro tok na lang'wen kosetho, kara kata kansa momaki ni Yesu nyalo chango. Mibed mangima, michang mibed mangima. Kata obed mana tuo mar AIDS momaki mar ukimwi, Yesu nyalo changi awachoni. Otegemea gi yie mar chunyi gi lit ma in kuom gima timoreni. Nyalore, kech onge gima tamo Nyasaye. Kata obedo mana in iwuon kibet piny tiwinjo ka pachi lal, kijomoko kima pachi lal alala. Kubet winjo ka pache weye, miwinjo ka ng'ama duong' wuoyo kende. Kech jachien omake. Yesu nyalo timo ni ng'wono e wachno. Mine ka lokruok bet e ngimani kuom gima ok nyalre. Okinyi ma kawuono kata obedo jachien momes yoreni ma kata tich manitiyo noketho. Kech wan ng'ama nitiyo tich maber to tijno nodhi morumo, ma jachien nodhi olorone ma kata omanyo tich ok onyal nwang'o. Ma jok manokonye ema tinde yanye. Seche moko nyaka nyithindo ma in mani puonjo gi pesa ni kinde mani tiyo. Tinde kiwuoyo go to bayo ni mna wach. Kendo kigo sime to ok mak.
nikech ging'eni yore ni okethore yonge ber. Yesu nyalo duoko ni geno gokinyi sani. Kata chieng' no ketho ni tich manitiyo maber, momiyo itiyo tich mok chal kod sombi. Adier tich mitiyo ok chal kod kaka in. Gino ni chunyi kineno ka jomiyombo go rieko yemoteloni. To kawuono nitie Nyasaye manyalo kelo geno kendo. Adwa ni nuang'i yie nikech adwa lamo kod ng'ato ka ng'ato Nyasaye. Kata ibed dayo badala ne okethore, ma nyige nyuol to duoka na nyithinde dala, ma nyigi oduoki pidi gi lware wi. Nitie kawuono Nyasaye manyalo yawo nyithinde wajitino loron go. Margi yudo chuo makendgi. Adwa lamo kodi Nyasaye. Los yie chunyi ma iye gokinyi ni kata jachien no ketho dalani kata onego nyithindi otieko nitie Yesu machungo tho. Adwa ni nuang'i yie mondo walamane kodi Nyasaye kama ibetie no kendo los chunyi ka ma iye wach ni kawuono Yesu Kristo kichango ga ji kikecho ga ji kendo ikecho miere kawuono kecha. To yie mari chunyi no ema adwa lamo go kodi Nyasaye. Kiwinjo ka yie olimi mondo igo chonge piny ang' nigo chonge piny kwa lemo. Kiwinjo ka yie maki mondo mak TV minena ni kawuono kumi mak TV. Kati tuo inie ward dendi lit muche tin imedi pi ka muche tin iwinjo ka gima ndalo tin e bwo piny ka. Akilo Yesu majachang. Kamininde no kawuono yudi yie. Mondo itel lweti mago kamarami no iket lweti kora chuch kamarami. Wadwa lamo Nyasaye mahono kata muche tin oma chunyi kamininde no. Tinyisi Yesu kawuono changa ibro chango michung' malo. Adwa lamo kodi Nyasaye kama nitie yudi yie mondo walem. Walamo. Wuro maler Nyasaye ma Nyasach jo Israel. Chunya ma iyo miduong' Yesu Kristo gokinyi ni. Kumo janeno makoro mako TV kuom lit gi chandruok ma en go. Kata dhako mogo chonge piny ka koro pi wang'e chwer koywak kuom masira gi chandruok mokale. Nyasaye maduong' kata dichuo makoro kulo wiya piny ni. Aoro loch gi teko ni ngimane Nyasachwa mondo timne hono. Jal matuo moninde pien madende ramo ni. Nyasacha rie badi mar change ngimane mondo tim hono ngimane Nyasachwa kimiye ngima. Erokamano kuom ketho teko mag jochine mutwe dhako ni twe dichuoni. Mutwe kijana matini kata nyako matini ni. Nyasaye erokamano kuom paro dala jaduong' ni makoro ywak ka chunya lit kuom gik matimre e dalane. Ruoth rie badi mondo timne hono. Ayini se locho kaka Nyasaye duong' odogni manyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye moselamo kodi. Bed gi yien kech Nyasaye osetimo. Mna kaka waselemo no. Wach manuoyo ni dwar kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok. Donj kanyo we moke din nume din mati chandri din kanyo. Dwar Nyasaye manyalo konyi. Dwar kamiyale injili mar warruok. Donje kanisa kanyo winji injili mondo wach Nyasaye miyalo kanyo ochop chunye warruok mar adier mondo ne hond Nyasaye. Atieko ka fulo nyinga an Bishop William Abol aja lego moro malanga dala wan matera school kanyo. Gusani tadake piny Olympic Kibira Nairobi ka kende piny Olympic Kibira kanye kama ne kanisa kama titi Nyasaye. Ka idwaro biro e kanisa wa e piny Olympic Kibira diadhia ki aoko mar Kibira kichopo town ka gari namba boro mabiro Olympic Kibira. Nyisgini lor Olympic stage kanyo be magari namba boro lokore. Kiselor kanyo kaw namba na mani screen kama ndi gochina munda mi direction ka kichopo kama wantie. Ka ine piny Dandora kanisa wan go Dandora kanyo kigoyo sime abro mi namba mar pastor ma Dandora mundi tudri kode. Ka ine piny Kayole wan go kanisa Kayole kigo sime abro mi namba mar pastor ma Kayole. E piny Imbo Usenge wan go kanisa e piny Usenge town kanyo kigo sime abro mi namba mar pastor George ne Usenge kanyo. E piny Ugenya wan go kanisa e piny Sega kigo sime abro mi namba kata e piny Ng'ia wan go kanisa e piny Ng'ia kanyo kigo sime abro mi namba mar mchungaji nyaka e piny Asembo yude kigo sime abro mi namba mar pastor Johannes wan go kanisa ni kone opogore go sime mondo wami direction kaka ichope kanisa ni mawa. Ka in go wach go sime namba no seche moko jomoko gocho go Jumapili kama seche moko to yudo ka ane kanisa kech ka tieko tadonje kanisa koro kigocho to yudo kata kane kanisa inyalo gocho gotieno ama inyalo gocho Monday mondo mi wawuo. Kech seche moko ibro gocho to simo kumaki seche moko ane kanisa ama seche moko an gi simbare seche moko wuoyi machielo seche go machielo. Many thuolo machielo minyalo go e simu mondo watudre. To kidwa bire church arwaki idh gari namba 8 lor Olympic stage go sime mondo wakawi. Nyasach kwe mondo gwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.